Okang' machielo kendo keto tiendgi achiel e tuke mag pinje duto ma ibiro bagi dwe mar 10 gani e piny mar Dominican Republic. Tim mar Junior Startlets biro donjo orak ma onge yueyo. Tim no mano loyo tim mar Burundi gonde 3-0 e tielo mokwongo mag tuke manyo otiko mar tugo tuke pinje duto nomulo pachoka kowuok e piny mar Ethiopia kendo rwakgi gi jodito e migawo mar weche tuke. Ponone Kenya oyudo loch mora kata mana amodhi e tielo mar ariyo mibago chieng' Jumapil lap ma Ulinzi Complex. Junior Starlets biro ng'ado tiko kendo bedo tim mokwongo wuok pachoka donje tuke mag pinje duto. Sirikal osingo mar dhi nyime gi siro nyithindo manyiri. Tufike mpaka World Cup na huko hivyo tukienda World Cup hatuendi kuparticipate venye wamesema, tunaenda kuhakikisha tumekuwa top 3. It's either number 1, 2 or 3 to make our country proud. So the girls are prepared to make sure we finish well. So we will encourage them, we will keep working for the 5 days we have, and then hopefully we get a positive result that will make the country proud and our families proud. So you see a lot of these girls, we have invested in them and they're demonstrating that that investment can pay. And so for me is to just tell Kenyans to trust the process. Trust the process. The process of identify, nurture and monetize our talents is real. And if we do that, we can compete with anybody across the world.